piny dwaro chulo midhiero mag jogo kuma bende noyudo midhiero kinde ng'anyo mopogore opogore mano chakre higa mar 2017. Ang'eyo jopiny mamoko osebedo koda ton nang'o ni higni mokadho chiena pok osechul kata mno oganda makamago. Sharon, William Samoei Ruto nyalo bedo gi weaknesses mang'eny, but loso this committee of expert mane nono chenro kaka ratiro mar oganda norochi is a good step forward. En yo maber mar bridge gap e kind jopiny gi sirikal. Bing'ni ati ma e gima ikuongo tim nikech ka wang'iyo moko mane watimo kata 2007-2008 post-election violence, nitie victims manochul, but kiyudo kaka nochulgi, it was not otime in a structured way. Niyudo ka nitie jomoko mane yuak ne nitie favoritism, nitie jomoyude, nitie jomoko yude, ne onge channel moro maler mane luwo mondo ji tete obede treated e yo maromre. Koro iyudo ka nitie genuine victims mane okoyudo ratiro. To kata king'iyo kata during Kanwera nitie jok moko mane obedo tortured, but iyudo ka onge the government of the day ne okaw initiative mondo ming'ine to this kind of violations mosebedo kadhi mbele ninyalo los gi nang'o. Koro gima Ruto nokawo kendo nowuoyo motegno kowacho ne ati public protest kata demonstration is a constitutional right, it's not a favor. Koro wuoyo to ber kabisa, wa congratulate kendo wa commend no wuoyo motegno, but wuoyo wadwaro ni wuoyo ni bende mi olure gi action. Ne waneno recommendations ma Kenya National Human Rights Commission no biro godo. At this stage gima wadwaro ne gigi obed implemented to the latter. Kigi beda gik mitiyo go kaka siasa ena wach, but the victims iyudo ka finally ogiyudo compensation. To compensation in terms of financial financial reward without accountability ne perpetrators joma no cause this violation biro encourage jogi nikech pesa ni ogidhi golo fukgi. Pesa ni en mwanwa ma jopiny kaka taxpayers matine ng'ato ko kwa bedo gi reforms motegno to wabiro encourage ga police ni gitiyo gi excessive force ginego dhano then ichuli pesa. Onge pesa mana kaka rais nowacho manyalo chulo ngima dhano. Koro nyaka wabed gi serious reforms mondo mine gik manotimore gi kik gichak timre. To joma ne ohusika be obed ketho property mar ng'ato, obed wito ngima mar dhano, they should be held individually accountable. Mane kind of justice mwadwaro.